Bang report manyo yango ni athung'a mar anguro kata swine flu muoche county ma Nakuru. Tend county no koro lero ni kit athung'a malandore gwengego oken mar anguro. Migao mar thieth e county no yango ni athung'a malandore no en mana ma kawaida kendo tisi ni influenza type A subtype H1N1. Migao mar thieth e kaunti ma Nakuru ochiwo ler ewi athung'a masani okwako kaunti no. Ataro mar lipot manyo ochiwo odiochieng' manyoro, migao no wacho ni kit athung'a mane ofwenye kaunti no koro ginono matut kendo yango ni en mano ma otisi ni influenza A. Apisa matao thieth e yor kojole e kaunti no Laktar Daniel Wainaina wacho ni influenza A kidieny ma otisi ni subtype H1N1 en koth midhusi makelo athung'a ma kawaida. Medruok mar kwan mar jogo momako athung'a no itudo kod kinde koyo mane ogwaro e pacho ka. Wainaina olero ni athung'a mar H1N1 bende nyalo kelo tuoche ne jamni kamoting'o anguro, kata kamano ma ok athung'a mofwenye kaunti ma Nakuru. Wainaina wacho ni athung'a en tuo mamako ng'wech kendo landore e yo mayot. Omedo ni onyalo kelo tuo ahinya ne ng'wech mapiny, ahinya ne nyithindo matindo, jok ma hikgi oniang' kod jogo modak kod tuoche mamoko. Tuo no landore e yo ahonda kod bedo machiegni gi jok mani kode. Kaluwore kod lipod no, nyaka chop tarik 23 dwe ni, ji maromo 143 oseyud kod athung'a no. Kuom kwan ni 127 gin nyithindo manitiere bwo higni 5. Gie sani jotuo 135 osechango kendo ni pacho. Ji 7 kasani ni e ute thieth ka ng'at achiel osewito ngimane. Kaluwore kod medruok mar athung'a ni e pacho ka, oganda okwa mondo obed akicha ne mako tuo ni kendo rit ler kinde duto. Simfros Okinda, Ramogi TV.